Loso chik mabiro konyo bero somo mar ECDE e skunde mag pacho kaendi. Mikai Penina Onyango ma en apisa ma migawono endo mochung'ne weche mag somo e kaunti ma Kisumu. Ne olero ni gitiyo kamoro achiel kod riwruogno endo gin riwruoge to gi migepe mago mantiere kaunti ma Kisumu opogore opogore bende sani koro konyogi loso chikno endo. Ka korka kore to jakom mabende ochung'ne komiti no endo ma somo ei od bura ma Kisumu migosi David Arao okoni mago eko gin okange mabeyo ahinya ne nyithindo go ma kore ka chako weche go mag sikul kata somo margi. ECDE nitie chike mondiki koa national government to chike go idwaro ga ni mondo wakel gi piny to county government wa domesticate gi. So we looked at the national laws mag ECDE and we decided to do a draft bill makelo chike go piny. Koro wasetimo the draft bill. Koro wabiro ka mondo wang'i what we have done so far. So kawuono wan gi members of county assembly, wan gi our partners, that is UNICEF and Thabiti and other interested stakeholders. So what they through that bill bit by bit mondo wanene to is it going to serve our interests? Is it going to seal the loopholes and the gaps that are left out by the National ECD Act? Achiel address the levies. Kaka national government, national ECD bill wacho ni no parent will be charged. Okay? Mondo chul pesa ni nyithi ECDs. Koro mano waketo piny ka. Koro dhi konyo jonyuol mondo kik gichul anything. The bill is also talking about feeding program. What as the county are going to give nyithi ECD in terms of feeding. Actually, we have been doing it. We have been giving food to ECD children. Kendo wasebedo ka wachiwo buge, but we now want to put it into law. So those are some of the benefits ma nyithindo gi jonyuol de yudo. En koro chalo nyathi ma koko bedo conceived. Koro bank conception ubru wuotho nyaka modhi ne jopiny e public participation, koko chakuduga assembly, kaeto watimo tooth combing. Koro ing'iye kendo maber koka watwake od bura ka koro setede mochiek. Then koro kwasekale koko watere ne governor mondo kete chik. Yes. Yeah, but anyalo wacho ni kaka jakom mar education kwa wuoyo e bill mwuoye kawuono mar early childhood and development. I'm very proud. Nikech ka governor nodonjo to jopuonj mane puonjo ECD or ECD teachers ne chamo mana siling 11,000 to kane wabet piny gi governor ohero somo kendo ohero nyithindo mantiere early childhood stage. Governor no double their salaries. Omiyo teachers were motivated kendo koro ge earn something which is reasonable. Koro wang'iyo kaka nyithiwa nyalo somo kama ber, nyithiwa nyalo yudo chiemo sama gin e school, chiemo mowinjore, sama owinjore, nyithiwa nyalo dongo kama environment mantiere kwe gi gik ma gineno mondo gibed joma beyo e society. Wadwaro mondo mi kik wabed e comfort zone nikech ECD is devolved. Koro wadwani wa strengthen, wa improve the sector, the department, and also our children to get the best out of the government or from the government. So put one a drafting stage. Mawatimo nyaka amendment so that we come up with the best document mabro konyowa keto chike kendo konyowa yudo resources to implement the act. I'm happy that today the County Assembly and the Department for Education are discussing the draft ECD policy, and we hope that at the end of this policy, at the end of this conversation, the county can actually have a policy that can guide investments in the early childhood care, education, and development ecosystem. And we know that without a policy, the county cannot attract investments from other actors, non-state actors as well as governments that want to support early childhood care, education and development.